Seche ma jopuonjre chano dok e skul, jopuonjre maromo 600 ma onge kod nyalo e kaunti ma Nyandarua ochan mar yudo kony kowuok kuom omenda mag siro somo mar basari kowuok e sir mar piny owacho mar Affirmative Action. Jaod bura ma Nyandarua Faith Gitau oyango ni kony mawuok e basari no ochan mar konyo jopuonjre mawuok e familia maonge kod nyalo. Jatelo no bende nojiwo piny owacho mondo med omenda mar siro somo e agulu no. Jotelo go ne dwaro mondo mi omenda te masiro somo kama oting'o mano masiro somo e kaunti, ngaf kaachiel kod mamoko mondo ket kanyakla achiel e neno ni somo omedo dhi mbele. Kata kamano Gitau oyango ni okang' ma kamano biro rocho kony mar omenda mamoko. Orphans niko na wengi uncountable. Sasa nimesikia kuna watu wanasema ati hii basari should not be given. Wengine wao hata wamesoma na basari. Nao kwa sababu wamemaliza shule, wanafanya kazi, sasa wanasema basari is not important. Tutawaambiaje? Si tuwaombee tu Mungu. Kama wangekuwa hapa saa hii, waone watoto wale mimi napatia basari, hawangeongea maneno kama hayo. Si ndio? Kwa hivyo sisi tunawaombea na tunawauliza wakuje mashinani waone kazi ile basari inafanya.